In an kata ja Kenya mora mora ntiere kata ung'eyo ng'atgi mantiere e pinje ma oko nyalo bedo Uganda, Tanzania, piny mar Amerika, piny mar Australia, mago eko duto te. To bende gintiere koda chenrogi mopogore opogore manyalo bedo ni chandogi ginyalo bedo ni gidwaro mondo olosi, kata joma ntiere pacho ka nitiere koda gik moko ma gidwaro mondo olosi ewi wedegi kata osiepegi mantiere pinje ma oko. E chenro ma kawuono mar Mine Wach wantiere kod ambassador mano Kanyiru Jambetre Helen Adhiambo Gishuhi mabendo botwak godo e wechego eko mag jo Kenya mantiere pinje ma oko mane chenro noero mar Mine Wacho. Kata kamano kapok wachopo kanyo wantiere gi weche mopogore ma waikoni, to magi ema wamiyo pek. Nyaka chama na pesa sirikal katiyo, omiyo aneno ni onge tiende mondo mi abedi ofis ka ok anyal serve jo Homa Bay manoyiera. Oyugi Magwanga Ogwetao kaka jalup gavana ma Homa Bay. Tunaunga mkono uamuzi wa chama kuondoa rasmi aliyekuwa katibu mkuu Edwin Sifuna. Jokombe ODM e Kenya mangima ojiwo achiel mar duond burano e bwo ogai margi Dr. Oburu Oginga kagisiro kang' mar golo Edwin Sifuna e lemo mar jagoro. Kurudi asubuhi tumepata kumbe kuna wazee ambao walikuwa umri ambaye imezidi wameshindwa kutoroka, nyuki kamvamia mmoja na ikamua na wengine wako na majeraha. Ng'ata chielo tho ka ji 10 yudo hinyruok bang' kich monjo gweng' ma Loikas, Samburu County. Machiegni akwayi ni mondo ibed kodwa nyaka giko mar chenro ni. Nyinga Jaelieta, jaloko marwa en Liz Otieno, mabende kaka pile ichwalonwa ote magi kokalo e lai mar ote machok ma en 23600. Bende nyalo luowa e mbui magwa mano mar YouTube kanyakla koda mano mar Facebook. Bende aparo ni ka entiere koda penjo mora mora mano motenore koda twak mobo bedo godo e chenro mar Mine Wacho mano Kanyiru e chenro mag jo Kenya mantiere pinje ma oko, bende inyalo chako chwalo gi chon. Oyugi Magwanga Ogwetao kaka jalup gavana ma Homa Bay e lendo ma ochiwo dhiambo makawuono. Magwanga wacho ni okawo okang' makamano wirani pok omiye thuolo moromo gi tend kaunti no mondo ota chenro mag apis mare. Kane pod ok oyierwa to ne wabedo piny gi jakom Raila Amolo Odinga ma wagoyo mbaka kaka ne wanyalo dhi e yiero ma 2022. Kane wasedhi wachako tich, watiyo kae to kogik 2025 kane adhi e rusa to kaduogo tayudo ka dhog ofis olor. Kane dho ofis oselor, koro ok anyal donjo e ofis. Matokane bende mane atiyo godo kana adhi godo Nairobi ne jo oro mokaw, kae to matoka machielo ma bende nyocha antiere godo ma bende okethore ok nyal tiyo. Entiere kata kanyo ero, anyalo biro dhi nyisou mugoe picha unene kako chalo. Fuel bende onge minyalo chimiya mondo mi adhi godo e tich. Omiyo kanocha nachaka dok e dwe mar achiel ka rusa norumo, to ayudo ka dhot pod ok oyaw, pod olok nyaka lok, koro ok nge kaka nyalo dhi e tich. Ok adwar ni mondo acham pesa sirikal nono, to nyaka chama na pesa sirikal katiyo. Omiyo aneno ni onge tiende mondo mi abedi ofis ka ok anyal serve jo Homa Bay manoyiera mondo asavgi kaka owinjore beni ne asavgi. Koro kaluwore gi mago ero, agweyo tao mondo awe ofisno kadipo nonyalo bedo ni onyalo tiyo ka antaonge. To aduoko ne jo Homa Bay erokamano kuom trust mane gibedo godo koda mane giyiera ma abedo deputy governor. Asetimo manyalo timo
kaka dhano, to aweyo ofisno kadwaro ni mondo awuok maber maonge gi wach moro mantiere momaka. Jokombe mag ODM e counties 47 ma pacho kaw podho kang' manyocho kaw gi kuko maten duond burano mar thicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong'. E romo margi motagi jakom margi ma bende en gavana ma Kakamega Fernandes Baraza, jokombe go yango Dr. Buru Oginga kako gai manyocha oyier e yor ratiro kendo masani tayo ODM. Giwacho ni Oburu masani tayo gi e yor neno ni giikore makare ne yiero mahiga manyien kendo telo e twak mage mag riwruoge gi duond buche mamoko kasani maino gi keto e lalruok gi UDA motene gi jatend piny William Ruto. Oburu wuone twak kodgi e yor mbui achiel kachiel kendo jiwo kanyakla mar jo ODM e Kenya mangima. Our loyalty is to the party and we shall endeavor to ensure that only bona fide delegates will be cleared to attend the NDC. Tunaunga mkono uamuzi wa chama kuondoa rasmi aliyekuwa katibu mkuu Edwin Sifuna na kupatiana mamlaka kwa acting secretary general ambaye ni Catherine Omanyo. Hiyo wana chairman wote wameunga mkono. Na tumesema ya kwamba tutaendelea kuimarisha chama ili tuwe na nguvu tunapojiandaa kuongea na chama cha UDA na vyama zingine. Sisi chama ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. Kwa hivyo kama Aladu ametoka kwa chama, ni yeye Aladu ama baraza ametoka. Si chama imetoka. Na sisi tunasema kwamba pali baba alituacha Raila Amolo Odinga, our late party leader, alituacha. Hapo ndio sisi tuko kwa broad based tukiwa na our president William Samoei Ruto. Na sisi tunasema tuanze mazungumzo mapema. Venye party leader amesema tunatafuta power. Hata opposition wanatafuta power. So power unaenda kwa coalition kwa yule ambayo unadhani unaweza kufanya kazi na yeye. Na baba ametuacha kwa broad based. Na tuko hapo. Pod kotenore gi mano en do mawinjo ng'ur mag duond buche siasa kata Political Parties Disputes Tribunal omedo thuolo ne chik matamo golo e kom Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Do no golo chik ne jogo duto manie burano mondo mi obi opedh duoko mage tarik 12 dwe manyien. ODM kod jandik duond buche bende omi chik ni kik chapi lokruok ma otim e komno kapod burano nie doho. Okang' mar golo Sifuna nyocho chopie kokalo winjruok mane tend ODM oketo e rombge kendo lemo mare ne okete jalupne Catherine Omanyo e yor kojolo. Jodongo mag Luo Council of Elders Badema Kasipul County ma Homa Bay ojiwo twak e kind jotend ODM mar jiwo kanyakla margi kendo tego duond burano motelo ne yiero ma higa 2027. Jodongo go wacho ni duond bura mar ODM oseriwo oganda Luo kuom higni mathoth ma ok owinjore pogruok obedi e kindeni bang' tho Raila Odinga. Ka gitwak e gwenge mag Kachien gijiwo oganda Luo mondo omed siro sirkal mar Manywanda to kod jatend piny William Ruto magikoni osenyiso ni nyalo tiyo gi oganda Luo e jiwo dongruok. Sani kanyo koko chakore mag joma nyo keto ni ketho ODM. Ji osetho ariyo to gi mane nyithi Luo. Ang'o miyo wan Luo e mwatho? Wawere gi wachno kabisa mondo koko ma joluo kelo kata joma pogo wago ok wanyal yienegi. Joluo osethagore sawa kwa bedo jotije ji. Koro kane Raila noneno mondo oriwre kanyachiel gi jaduong' Ruto. Wagone erokamano to ng'ama biro pogowa to ok wadwar. Emomiyo wang'ni president wadwa miyo teko te 2027 to kachopo 2032 to kuyo wacho la waya jogre gi lak wabi koro wakwede ya wasebede koyo gi minga 2032 head of state wachopo kadan jarake owacho kadi gi chir to wabiro romo kendo kaka Luo Council of Elders wabiro dwaro jaduong' Odunga Randa mondo luong Luo Nyanza duto nikech ok wadwar pogruok ei Luo. Chako wamor ahinya kaka Dr. Oburu Oginga omakonwa pati matek to kendo en morwa ahinya ni waneno ka president gi party leader marwa tiyogo gigok.
mago jodong luo maloso e gweng' makachien. Komachielo en ni gavana ma Nairobi Johnson Sakaja othiano ni okobiloko pache e wiyo girimiti matiyo kanyakla kod piny owacho mamalo e kelo dongruok ne jodak ma kaunti ma Nairobi. Sakaja dok ne winjruok makamano madhi miyo kaunti ma Nairobi bilion 80 kolero ni kaunti no ok nyal miyo jodak ma Nairobi dongruok magidwaro ka imiyo gi pok mar omenda marom kod counties mamoko to ene boma maduong' ma pachoka. Kaka jafamoro mar siasa Chris Owino leronwa, Sakaja kwedo weche moko ni sirikal mamalo dhi kawo tije mamoko mag counties e bwo winjruok no. Ywaruok ewi ogirimiti mar kaunti ma Nairobi kod sirikal mamalo kawuono ochopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne telo mag gwenge. Ka odwoko penjo e nyim komitino, gavana ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja omoyie piny ni onge gima biro miyo lok pache ewi ogirimiti makamano, ka owacho ni oikore mar dhi dala ka ochuno ni nyaka owuok e winjruok makamano. So we want the Paris lifestyle, but with a Nairobi, the people say you have champagne taste on a beer budget. We must also do our part as the people of Nairobi. I am willing to take the bull by the horns. This is a very bold agreement. I have not transferred any function. I will never transfer functions, but we will work with the national government so that Singapore becomes real starting from Nairobi. Sakaja onyonore ni okende matieko midhiero mosekwako kaunti ma Nairobi en ni kaunti no pok mar omenda mogundho gino manyalore mana ka odonjo e winjruok kod sirikal mamalo. Paris Pesi Tobiko, my good friend, is very right. I am ready to stake my career on this because I am so sure if we implement this as we should, and I'll make sure it is. I am chairing that implementation committee. Everyone will just say tuta because it will be so clear things will have changed. There is no other solution. There is no shortcut for Nairobi. There is no, professor you'll put there or in... Kata odoko ni winjruok makamano oseyudo seyo mathoth kuom dhi ataro kod chike matayo telo mag gwenge. Sakaja orianore ni onge chik moro amora ma winjruok makamano ne oketho omiyo obiro dhi nyime kata tek kata yot. The only thing we are provided for, because we are the capital city, is additional focus allocation, additional allocation of resources, and a coordination on how things are being run. A coordination, Sakaja bende okwedo weche moko mosebedo ka fungore ni sirikal mamalo dhi kawo moko kuom tije mag sirikal mag county e bwo winjruok makamano. But if I'm to have paralysis of analysis and stay trapped in the headlights like an antelope, this city would not move. This city would not change. So as a governor who has that constitutional mandate to do the best to transform this city, I feel that this is a great milestone that we will refine, we will look at, but we have to make it work. In fact, I can't wait for those 14 days so that we have the first meeting. You see, the president himself has said in public, he is not interested in running Nairobi. He does not want those powers. They have said they have not given. Now, if the president is saying he doesn't want it, and I'm saying I'm not transferred, who is this other person with another interpretation that there's been a transfer? The receiving entity does not want, the issuing entity has not given. Senators kata kamano oketo Sakaja e tago maliet e wi okang' mar rem kawo pach jopiny motelo ne keto koke e winjruok makamano kaluwore kod pend chik. Kata odoko ni igwe koni kod kocha kopich abisidi e wi winjruok mare kod jatend piny William Ruto, Gavana ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja wacho ni jodak ma Nairobi ok bi yudo dongruok malong'o kata ka giyiero malaika ka gavana margi manyien poni kaunti ma Nairobi podi biro miyo pok mar omenda marom kod counties mamoko. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Riwruok mar Kenya National Chamber of Commerce dwaro mondo riwruoge mag ji giwegi omi thuolo e board mar aguch omenda mar dongruok mar National Infrastructure ma kaluwore ni gin kod nyalo mar solo omenda ne agulu makamano. Chal mabiro siro chenro mag dongruok ma agulu no geto. Efinya Kidi miyo waler. E odiechieng' mar adek mar kawo paro e wi aguch dongruok mar National Infrastructure, riwruoge mamoko ochopo ma chiwo pachgi e wi lokruoge ma de giher komiti mar omenda otim. Achiel kuom riwruogego en Kenya National Chamber of Commerce ma koro dwaro ni riwruoge ji giwegi kata private sector oyud thuolo e board mar aguluno mar ni gin kama kare mar solo omenda madhi aguluno kendo konyo e yor dongruok. Part of the funds would come from private capital. And for the private sector to have trust in the
in the prudent management of that of their resources, I think a seat, just one seat, would not be too much of a ask, because the private sector has a very good network, not just nationally but even internationally. So the participation of the private sector through a seat in the board would also give our international and foreign the foreign investors that trust to put their funds into this particular fund. Kopogore gi KNCCI, riwruok mar okowa uchumi owacho ni giyie kod paro mar chuga guluno, makmana ni ochiwo thuolo mathoth ne jatend migawo mar omenda mohingo board e yor chuogo chike mabiro tayo chenro mar guluno geto. This provision provides that the CES can prescribe investment policy by regulation. Effectively, this will mean the CS will override the board, and in our view, any regulations should just be to help the procedural administration or implementation of this particular act. Therefore, we should limit what should go into the regulations to make the power strictly to be procedural and administrative matters. For amendments to clause 37, this is a very serious fund. The regulations require not just to be known to Parliament, but to be approved by Parliament. And this thing about investment policy, to me, is also very serious among other issues. Riwruok machielo ne mar Wikea ma owacho ni achiel kuom jokanyo mag board mar Aguch National Infrastructure owinjore bed jal manigi lony e tiyo gi rawere. Ma kaluwore ni chenro mopogore opogore ma guluno geto biro chiwo thuolo mag tich e gwenge mopogore opogore pachuka. I think the government should try and also be very intentional about the how to engage young people, because young people are willing to engage, only that you have to offer them a very safe space on how to engage. There's also an opportunity for partnership with a youth organization like ourselves. We are offering ourselves now in that matter. We simplify the information from government or from this committee, for example, of course with an arrangement, with an agreement. That helps pass information. Chenro makama kinyne dhi nyime e kar bagoro ma KICC kama oganda biro yudo thuolo machiwo pachgi bende. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Mano report ma Efinya Kidi matero e yuyo wa mokwongo e weche gi manyien mago mag oimore dakika 16 mosekalo toksa adek mar otieno. Erokamano ahinya Dennis Oswago mano kanyo mar Ober Boys Boarding School iwacho ni luwo weche manyien mag Ramogi TV e yono ero makare kabisa. Ka ote mabende donjo na kindi wacho na neno Ramogi makare ka in gi mama Ninya Lago, Imoso Karan Joshua, Ochola, Bishop Charles Mayoga, mano Martino Ching, ka wuok Ruweya, Kufuka ntiere Kuru wacho ni Mama Gladys Wanga Oromotelo wacho ni mesa magidhi beti jalup jatend piny fasta ka ibende nyisa ni neno weche manyien ka Wangelongo Kadem imoso anyuon makase waduto te mano Clinton mar Wangelongo kantiere gwenge makadem. Ramogi TV amor gi magwanga iwacho ni tiyo gi ng'amok dwari tek mano Ajwang Jaseme mar Ogango. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ka ote machielo mabenda yudo kendi wacho ni Kasimo Guma mano Jaspers magapiko iwinjo makare katiluo makare kentiere Riat Sukari Industry. Ramogi TV bende neno maber kendo wang'iyo weche madhi nyime mano Kanyero Homa Bay. Alan Tindi wuod Kanyada nyal kinyi Ramogi TV dore maler magidhine mama ni Mary Tindi kod Lidio Keyo Nyasego iwacho Kanyero ni mar Ramogi TV. Otieno Smalls kawuok yadh ngima Migori County wacho ni un pod usiro mana ODM to nyaka umanya power. Wadhi mane yueyo machok waduogo gi weche manyien mamoko kik idhi mabor. Nyakaramogi, tok tich matek, en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich, tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore. Kamwakeloni weche manyien, mago monon, modo, kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende,
bende wantiere kod chenro mar gin kanye mabiro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya Wuotonagi. Kabinet chariyo kati chariyo nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. Ng'ata chielo wito ngimane tok kich kae kama moko mohingo 10 yudo hinyruok mopogore e gwenge ma Loikas ma yudore Maralal e kaunti ma Samburu. Obila nobedo koda tich matek seche mane gigolo ringre jago mano wito ngimane. Ojwang Barcelona miyo waler. Ne en tienda gima chama tuoni e kinde mane kich omonjo jodak e gwenge ma Loikas ma yudore Maralal e kaunti ma Samburu. Jogweng' mane temo golo ringre achiel kuomgi mane kich okayo monego ne oyudo ka kich go pod ger kendo ne tek mondo gikaw ringre no kata bedni ne girwako lewni magayo kecho mar kich. Jana jioni ndio ilifanyika hii mambo, watu wakapigwa na nyuki, wengine wakatoroka, tukasaidia wengine wakaenda hospitali wakatibua. Kurudi asubuhi tumepata kumbe kuna wazee ambao walikuwa umri ambaye imezidi wameshindwa kutoroka, nyuki kamvamia mmoja na ikamua na wengine wako na majeraha. Kich go wachore ni ne omonjo jodak odhiambo manyoro kod okinyi makawuono kendo hinyo jogweng' bora kendo noring kodgi e kar thieth kama giyudo thieth kendo oyienegi dok dala. Jana around kitu kama saa 10 nilikuwa napanda shamba yangu. Nyuki ilichambulia watu, ikatuchambulia yote. Mimi nimetoka hata saa hospitali. Nikakimbia ndio nikuja nishukue mtoto. Sasa na mimi sasa nikakuja. Si huko kwenye nyuki iko. Sasa niliona kama ningiza, nilikuwa nafanya tu kuondoa lakini sasa nikakosa nafasi kwa sababu walikuwa wamenifuata hivi. Dala mar jago moro mane osedare emano bed kar jot mar kich gi kapok gimonjo jodak ka bende gimane otugogi pok oyangi. Kuna mtu ambaye ilimuua akiwa kwa nyumba ndani. So tuko hapo hivi leo tunang'ang'ana kujaribu kutoa nyuki ili waende ili wasilete madhara zaidi. Ningependa pia kuhimiza wananchi kama uko na nyuki nyumbani, make sure kwamba watoto wasidare, wasipige na mawe, na pia jaribu kusekiwa mahali nyuki yako iko. Ringre jal mane owito ngimane oter kar kano ringre mar osiptand Samburu. Ojwang Barcelona, Ramogi TV, Nairobi. Sirkal oyango chako chiwo yath mar geng'o landruok makute magayaki mano lenacapavir ma ochaki kawuono ka en okang' mar choro piny Kenya machiegni kod tieko chutho landruok mar kute kochopo higa mag 2030. Kolose nyasi mano bagi e kar od thieth mar Iruta Nairobi, jatend migawo mar thieth Aden Duale osingore jo Kenya ni yadhno opuodhi e rang'iny mamalo kendo ibiro chiwe nono ma onge chudo e kauntis 15 mokwongo. Sifres Okinda negiler. Gikone yath mopuodhi ne geng'o kute magayaki lenacapavir mitiyo godo nyadiriyo higa kod ibiro chak chiwo e ute thieth mowale kauntis 15 ma pacho ka. Koyango chako chiwo yedhego e nyasi manobagi kar od thieth mar Iruta Nairobi, jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni lenacapavir opuodhi e rang'iny mamalo kendo nyiepo mare notime yo maler. Let me emphasize that this medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities and carefully evaluated by our own regulator, the Kenya Pharmacy and Poison Board. Its safety, its quality, and its effectiveness have been thoroughly assessed. Kenyans can have confidence that this is a safe and a well-tested intervention.
Jatend migao no olero ni yadhno en okang' maduong' ma Kenya ogoyo e chenro mar temo tieko chutho ayaki kochopo higa mar 2030, kolero ni yadhno ibiro chiw nono maonge chudo ne joma ng'aw. In this first phase, Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. Oganda kore kwayo mondo timo winjore kod yadhno gi siem ni oken lesen mar bayalanda. Prevention is strongest when people have choices. Some may prefer daily medication. Others may choose this long-acting option. Our role as government is to expand access and empower individuals to make informed decisions about their health. It is not a license that we abandon the ways of the Lord and live in the human flesh. We still must hold on to our acts properly. We still must be on a journey that enables the country to eradicate both HIV and AIDS, but at least by 2030 to eradicate AIDS. Mokuom jogo modak kod kute mag ayaki manochopo e nyasi no opuoyo biro mar yadhni ma giwacho ni dhi kelo yot e ngimagi. And it's our hope that it will be we will be able to have enough to reach up to the to the grassroots level, not just the people who are in Nairobi. I know there are counties that have been mentioned that will be able to benefit from this. As people living with HIV, we are very committed. I know there's still a lot of confusion about LEN. People think it's a cure for HIV. So I think we still have a lot of work to do. We need to talk to the community. We need to create awareness in the community to let them know that it's actually not a cure for HIV, but it is actually a prevention. Piny Kenya en achiel kuom pinje chiko mopuodhi ne chako tiyo kod Lenacapavir, kama oting'o South Africa, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Eswatini, Mozambique kachiel kod Lesotho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mano report ma Simfros Okinda mabende terowa e yweyo wa mano kanyero mag wechegi. Podareno manara Ramogi TV makare kintere gi mama ni Nyalago. Kikwa par ni wan maber, bedo ma onge gi Sifuna gi Babu e ODM. Age group mar Ombulu en 50 going backwards, kendo 50-50 mar winjruok koso nego coming 2027 okawinjo bath ote nero katika manero Jakochland ero kamane nyakuom ote mani Kevin Adur ka wuok Naivasha Karagita Magwanga wache ni amefanya vizuri kutoka ka aneni mabera ane dala mar Migori County Suna West kawa yuago the best entertainer boy Nyakia from Pinyo Yie. Erokamana inya kuom ote ni Fred, maroka nyero Fred Joma. Erokamana inya ote ni odonjo makare. Mosna Evelyn Aresi kantiere Bondo, kinyesene ngawa. Melvin Sam Kawuoka Wendo, wacho ni news lit manade. Kama chelo en Dominic Kawuoko Saria Kadete. Ineno Ramogi gi baba ni Jack Agak, news neno maler kabisa. Ogwang Junior, ikwedo weche mag wacho ni weche ma otimore mag makamu kabisa. Siasa maru Kabila oknyal gero Kaluo. Ramogi neno maber kentiere Kisumu Kibuyero. Kama na nyakom otene mana matiene magwe komantiere Facebook page maru Alala Junior. Wacho ni neno kentiere Dirubi Orphanage Nyakach. Judy Nyasori ibende entiere Ulanda. Charles Opondo Ramogi ler kentiere Nakuru. Kama Michael Mike wacho Ramogi TV neno maler kendo iwinje mane dara ma Eldoret. Jared Wood Mary intiere Bondo kendo luwo weche manyien ka igo erokamano ne weche mabende timore ka ochwalo kanyero jopiny kothe mago eko mag Odomero kamane nyakuom ote mabende biro go eko mana kaka ne anyisi chenro nero mara mene wacho biro banki ne machuok oseyudo weche go eko mag tuke mabende biro banki ne machuok. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.
tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima, kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin one negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Tim mar Ulinzi Stars odhiamodhi gi Kakamega Homeboys gol achiel e tugo mar KPL motuka wuono. Gol mar Ulinzi nologi jatugo Boniface Mushiri, kamano mar Homeboys nologi jatugo Piston Mutamba. E duoko mamoko mar Ashugo odhiamodhi gi Bidco gonde 2 kaka Kariobangi Sharks oloyo APS Bomet gol 1-0. KCB FC bende noloyo AFC Leopards gol 1-0 kokalo kuom gol manolo kod David Sakwa. Boniface Mushiri
kitu kimejaa ndani ya kamba. Yule Boniface Mushiri ikapanguliwa na Ibrahim Wanzala. Wakati anarejea langoni, uligonga chuma kweli kweli. Kisikia mchezaji ana milonjo kwa mantiki ya miguu mirefu, basi ni Pisto Mutamba. Oliver Machaka inaletwa ndani, mguso wake wa kwanza. Amana kaka na singo negi sani wachope kindeno iro mabende wadonje twak marwa mara mine wacho kaka wuono wang'iyo ngima jo Kenya e pinje ma oko kuma bende in an kata wedeni ong'eyo jalno iro mantiere e piny ma oko, piny ma Uganda, piny ma Tanzania, piny mar Amerika, piny mar Australia e kinda mamoko. To ngima gi chalo nade e pinje ma oko goeko. In mabende intiere pacho kendi dibedni intiere koda weche moko madithagi e wi jo Kenya mantiere pinje ma oko. Wantiere kendi e studio gi secretary mano Helen Adhiambo Gishui mabende wuok e bad migao mar Diaspora Welfare and Partnerships mabende wadwa mondo watwak matut e wi ngima ma jo Kenya mantiere pinje ma oko. Imore ahinya machiegni kabisa e studio wa e Odhiambo makawuono. Erokamano. Jo Kenya ng'eny e pinje ma oko, to pinje ma oko ken Amerika kende kata Uganda kende en pinje ma oko. Ni koro jomoko nya penjo ni to sama koro ng'iyo ngima mar jo Kenya pinje ma oko, ang'o malich mong'iyo? Ng'iyo kaka gidak koso ng'iyo dibed ni gintiere koda chandruoge moko ma gikale pinjego? Erokamano ahinya. Iluonga ni Helen Adhiambo Gishui, anyasa kwa Bondo, tatedo karabuon kocha Mount Kenya. Ajambetri mar bad migao mar Diaspora Affairs. Iwacho adier ni jok kata odak Uganda gi dak e pinje ma oko, to kata jok modak Amerika bende odak pinje ma oko. Koro tich mwatimo en tich mar ng'iyo maslahi gi welfare gi. Oko ng'eny ndalo kwa ng'ini idak kanye, itima ng'ono, in gi kalatese kati onge gi kalatese. Ka in ja Kenya to wang'iyo ngimani kaka chal. Tok mana ng'iyo ngimani kende, bende watemo puonjo jo Kenya mondo gidhi e wang' yo mo onego gidhi ka they are protected. Gidhi e wang' yo ma waketo, chenro ma waketo mondo jo Kenya olu ka gidhi oko, mondo wang'e ni gidhi kanye, gidhi timo ang'ono, ka ginwang'o sida mora mora to wanyalo chopo gima piyo piyo. Manyiso ni kapo ni adwa wuok adhi e pinje ma oko gi sani, yore mowacho nuketo go gin kaka mage, uwinjo bed nachako gi kanye? Koro kiwinjo ni tich nitiere, to ber kabisa kigonwa sim, ipenjwa ni tijni en mar adier kose en ma mriambo. Kokamano bende inyalo donje National Employment Authority website gi. Nigi list mar jok matero ji oko, matero ji e yo molure. To bende gin gi list ma jok moko nego bed ni tero ji. To jo Kenya mang'eny sani apani wan gi siso madhi oko. Koro wach ni ing'isi ni ing'i ka tijni en mar adier, ji mang'eny ok ng'iga ka tich en mar adier. Kaito jok matero ji oko e wang' yo moko lure, bende seche moko wuondo ga ji, ng'iso gi ni kik ilos gi sirikal, sirikal dwa mayi pesani. Koro ji mang'eny bende paro ga ni mana adier, koro gipenjwa. To gibedo gi sida mang'eny ka gichopo oko kanyo. Nikech kata naneno kawuono ka nyako moro wacho ni noluong gi tich, gin ging'eyo ni tero gi tich Qatar, passport gi visa gi otiko mar ndege ok omigi nyaka sama gichopo e airport mowinjo bed ni koro gi travel koka imiyo gi otese. To oyudo ni ok odhi Qatar, odhi e piny mar Iran. To nikech oboke ne joge nitiere godo, ng'ama kamano wang'o duogi otamre dhi e wuodhno ero nikech pesa ne bosechulo. Koro mano be ema wayudo ka thoth jo Kenya kale. Dibed ni magi kembe ma nuwacho ni nugo marufuku kembe maloyo 600. Magi moko kuom kembe matimo kamano. Koro nitiere gik moko ma watemo ng'iso jo Kenya.
obokeni ok inyal miyo ng'ato konego kawo obokeni kendo ok inyal bet ni na muofu ichopo e airport ekimiyi oboke gi tiket. Wan jok mosomo, wan jok molony, kik wabed ni wana muofu ni ng'ato ng'isi ni miya obokeni ma passport abuloso ni olosni yes, lakini nyaki passport to mari, it is your right. King'iyo katok passport ondik ni mano gimoko ne gimi ng'ato en mari. Ng'ama nyalo mai to sirikal kende manyalo mai passport. To kinde mang'eny ji ok ong'eyo weche gieki. Koro gichiwo oboke gi, gichiwo information to seche moko bende ng'isogi ni kik ing'is kata jonyuol ni dhi. Mano kik ing'is ng'ata kumidhi. Kik ing'is ng'ata mano kata kipari ni wuon. Idhi piny ma oko to ng'ato ng'isi ni kik ing'is ng'ato. Donge mano nyaka iparie matin. Ipenj swali 1, 2, 3. Ere gimomiyo ing'isi ni kik ing'is ng'ato? Nyaka ing'is ji. Nyaka wabed gi party, mwagoni oriti, mwachinjo ni gweno moro, wami gweno, wakowi airport, mwawalemni, idhi gi Nyasaye, idhi gi hap Nyasaye. To koro jok matero, kembe matero ji e wang'yo marach, giwuondo ga ji mang'eny. To akia gimomiyo jowa wasetemo wacho ni kik iyie oboke gi kik mi ng'ato. Ka ng'ato ng'isi ni kik ing'is ng'ato kik iyie, nyaka sign contract. Kalatas mimiyi ni sign cha, nyaka obed gi dhok ming'eyo. Kik mi contract gi dho, for example, Kihindi, to sign, ining'e Kihindi, ikia Kihindi. Ikia nondika ang'o kanyo. Kendo nyaka ing'e ni miyi pesa di. Nyaka ing'e ni tich itiyo sa adi nyaka sa adi, to en tich mane. Rusa, in gi rusa marom nadi. To kitieko higa achiel, inyiewo ni otiko duogo dala, koso bubet nadi. Mago gik manyaka bede contract. To wasebedo gi pinje mang'eny wabet piny kodgi, wawacho ni kama e kaka wadwa ni jo Kenya obed protected, kama e kaka wadwa ni giti, kama these are the hours, 8 hours, pesa ok nyal kalo marom kama e kadhi piny, marom kama e kadhi malo to wayie, kendo nyaka gibed gi seche mag yweyo. Jok moko bende wawinjo ni gionge gi yweyo, gitiyo nyaka saa 8, saa 10 gisechiewo. Mano ok onego bed ni kamano. Chiemo ok giyud makare. Lakini kuom nyako ma owacho ni ne en gi oboke ma Qatar, to chopo Iran. Jo Iran ok onega mon ng'iyo rombe. Inene. Mano koro ok apare ni en adier kabisa. Lakini pod wachungulia. Nyocha wan gi jambetre ma Iran, to ne waloso kode, ne wapenje ni to wachni. To nowacho no budhi ng'iyo ka en adier. Lakini ne waneno ni jokono gin gi chike gi to giyiene ga mon rango dhok kata diek, bedo jokwath, giyiene ga ji bedo mon bedo jokwath. Sama ng'iyo mano ma bende wacho ni uloso gi pinje mathoth. Pinje ahinya mag Warabu osebedo kanyero ka ok ng'igi maber kabisa. Ahinya ni gisando jo Afrika, gisando jo Kenya madhi tiyo e pinje makono ero. Gino kenge mage ma bende oseketo nikech jo Kenya to pod dhi tiyo e pinje goeko. Ere kaka urito ratich jo Kenya ma bende dhi e pinje mag Arabu? Jok ma hinyre pinje goeko gin jok ma ok wang'eyo ni dhi. Kendo gidhi gi kembe moko nego gidhi godo. Mage jok ma sign gima ok ging'eyo. Mage jok mong'is ni kik ing'is ng'ato, to giwinjo ni kik ing'is ng'ato ma ok ging'iso ng'ato ni gidhi. Ji opo apoya ne gisechopo. To embassy ok ong'eyo ni gin kanye, sirikal ok ong'eyo ni gin kanye, gina jok mo opondo to dhi. Koro gima ne watimo kinde moro ne waketo chik moro ni kidhi oko nyaka wang'e ni dhi kanye, address midhiye nyaka wang'e ni kanye, lakini ing'e ni Kenya bende wan gi freedoms mang'eny. Koro nokwerwa ni ok wanyal chuno ji. Ng'ato nyalo dhi bet ni dhi bayo Dubai, dhi enjoy life, ok odwa wacho no dhi kanye. Koro ne okwerwa ni ok wanyal timo kamano, lakini kuom jok ma dhi tiyo tije ma piny, nikech gine jok manuang'o chandruok. Kwa Arabu geki nitie jo Kenya mang'eny kabisa, mang'eny. To moko bende nigi tije madongo kabisa. To gidhi maber. Lakini jok matiyo tije matindo gieki, ng'eny gi ok osomo maber,
to iwuondogi. Koro ne waketo mikakati gi National Industrial Training Institute mondo gibed gi gimoro miluongo ni pre-departure training. Pre-departure training ipuonji ni kichopo pinyni, kamae kaka itiyo gi masin, kamae kaka iloso gi jogi, kamae kaka irwakri, chiembgi bubedo kamae mondo koro inwang' ng'eyo to weather akia ni weather gi dholuo nang'o, weather bubet kamae kamae mondo ing'e kaka inyalo rwakri kik ihinyri. Ji mang'eny mantiere gi kembe, modhi gi kembe moko nego gidhi godo gieki, o gikal ga pre-departure training. Koro ka gichopo kanyo bende gibuok ni onge kuon, onge rech, en mana mchele to gi makati, ema gichamo pile. Samoro gichopo kinde ma ji otweyo, pare wachni ji ok chiem, to itiyo to ji ok chiem. Koro kochopo sa chiemo iol nyang' in ng'ama nindo, ok ichiem. Matin tisetuori, to ji ok ong'eyo ni in kanye. To bende ok onego bed ni kidhi gi sim timayi sim, ok onego bed ni imayi sim, kendo nyaka gimiyi wifi mondo ilos gi jogi man dala. Mago gik mwatemo ng'iso ji ni simbi en mari, oboke gi gin meki, ok imi ng'ato. Okay. Aneno ka pod iloso mane kembegi. Kembegi thothgi osego marufuku, piny owacho, sirkal osego marufuku. To pod gitero ji. Pod wawinjo cases mag jomodhi mana kaka iwacho no ero, jok modhi kopondo, kembe ma bende samoro ok teri ji kuonde mabeyo. Ang'o miyo kembegi pod tiyo? Kembegi eki pandre. Chieng' moro achiel inwang'o gi Kirinyaga Road, ka wawinjo fununu ni gin Kirinyaga, bende ging'ere gi jok mang'eny. Koro ka ging'eyo ni wabiro Kirinyaga to giwuok Kirinyaga gidhi Ngara, ka ging'eyo ni wadhi Ngara to giwuok gidhi Kwale, ka oselu gi Kwale giwuok gin Kisumu. Koro gin ka gionge office ma permanent, gionge gi office ma permanent, gin jok ma chikre. Nwang'o gi bende ok yot ahinya nikech gimakre, gitudre gi jok moko monego bed ni konyowa, kaeto konyogi mondo kik makgi. Koro sirikal osetemo lawogi, kendo sani wanwang'o ka namba madhi oko gi kembe gieki odok piny, lakini pok orumo. E gimomiyo wakwayo ji, kidhi oko gochnwa, nyiswa ni kambi machal kamae ong'isowa ni tich machal kamae nitiere pinyni, to msara en kamae, working hours en kamae, simb ng'ama dhi tiyone en kamae, tijni en mar adier, to wang'iyo ni to wang'isi ka en mar adier. Okay, ng'ato be nyalo ng'iyo kende. Mana kaka iwacho ni nitiere tudruok museketo gi pinje mopogore. Gin kaka pinje mage to gin tije mage ma yudore pinjego? Wan gi tudruok gi pinje mang'eny kabisa. Sirikal osebedo higni 60 wase winjre gi pinje mang'eny, lakini machiegni manyocha wa revise nikech ing'e ni kuyiere chon kabisa gik moko bende lokre. Koro nyaka iket chenro manyien mang'iyo jou maber. Koro kata Germany waseketo chenro kodgi. Chandruok mwan go en ni ji mang'eny ok ong'eyo German. Koro kidhi pinyno to dayo moro ng'isi ni tap ni chwer to king'e Germany. Kare ubuloso nadi ka in plama. Gimomiyo wawacho ni ka in ng'ama nitie gi tich mar lwedo, nyaka ipuonjri dhok moro achiel ariyo. Puonjri Kifaransa, puonjri Germany, puonjri kata Arabic, kata Chinese, Mandarin, gik machal kamago, mondo koro kinwang'o tich to onge shida moro ni kore ka ikawo higa achiel ipuonjri dhok no ero. Sami puonjri tijno, puonjri dhok moro, nikech ing'eyo sani ni tije ng'eny kabisa Germany. Kwanza mag lwedo gi eki ng'eny kabisa. Plumbers, painters, jogedo, nurses, doctors, engineers, tije gi eki nitiere, lakini nyaka ing'e dhogno. Nikech nyaka ulos. Ok inyal dhi adhiya to koro ena sign language dawe. Nyaka ulos. Ni ugaja. Ok ugaj. Koro Germany en achiel kuom Germany achiel kuomgi. Wan gi chenro gi Canada, Cayman Islands, wan gi chenro gi, sani waloso gi Australia, waloso gi US bende wan gi chenro, to UK wan gi chenro ji mang'eny kabisa osedhi.
pinje koro machon bende ne wan gi pinje moko mane wasepangre kodgi machon to kata Middle East warabu gieki bende wan gi chenro kodgi en mana ni onego walok mondo jowa onwang' protection molure. Obed winjruok makare. Ka owe weche mag tije jo-Kenya bende dhi e yore mamoko bed ni keny kata oloko dak ka piny Amerika giyudo green card kata gik makamago eko. Ne jo-Kenya madhi oko e yore makamago eko gibende nitiere kony ma ichiwo negi kata nitiere tudruok mubedo godo kodgi? Nyaka wabed gi tudruok kodgi nikech ng'eny gi passport expire, driving license expire, ng'eny gi ID olal, gidwaro ID. Koro wadhiga gi jo other departments mag government, wadhi kodgi jo birth certificate nikech ing'eni kinwang'ri gi odiero moro to ukendre unwang'o nyithindo. Constitution mar Kenya wacho ni nyithindo go eko gin jo-Kenya. Koro kudwaro birth certificates wakelonu, kudwaro renew documents wakelonu. To bende wan gi jok moko ma ogwenyre gi sirikende kuma gidake no, ginwang're kama rach matin, koro gin e jela. Gibende wadhiga limogi mondo wamigi teko ni pod gin jowa. Walos kodgi ka seche moko bende wakonyogi ka gidwaro gik moko matindo tindo, maybe yath ang'ono, wakonyogi gi gik machal kamano. To ka gisetieko bende wakonyogi duogo dala mondo gibed jok ma nigi dalagi. Gin jowa. Sama iwacho ni ikonyo gino nikech aparo ka bende wasetudre kodi nitiere jo-Kenya moko mayuak ni ng'ata omoko kata dipo ni ng'atgi otho kata e piny maoko to gidwaro kony mondo kelgi. Waneno ga kata kende kwa wacho ni wakwayo mondo sirikal okonywa. Kony mage mochwalo ne joma kamagi? Kony mochalo ng'eny. First and foremost, ji duto tetete monindo wakonyogi ga gi kalatese mondo del oduog dala. Lakini seche moko inwang'o ni jok moko ni oginyal kelo ng'atgi dala. Koro wakonyogi ga, lakini nitiere chenro kaka wakonyo ji te. Ka in laktar to ok wanyal ketre ni duoki dala nikech it is assumed ni laktar en ng'ama nigi mwandu moro matin ma inyalo tigodo duoki. Lakini wanwang'o ka nitiere jok moko mok nyal atol, koro wakonyogi ga duogo. To bende wakonyogi ng'eyo jok ma nigi uwezo, wakonyogi nwang'o better options ma kelo jogi dala. Mano koro itudruok gi sirikande mag pinje maoko. Aya, sawa. Kapod bende pod wadhi nyime, aneno ka ote moko bende donjo kendi e penjo ma ka kod kacha e wi jo-Kenya mantiere pinje maoko. Ng'ato penjo ni ka antiere piny Amerika, ID kadwaro ni mondo a change kata yud ID mara olal, atimo nang'o? Utero huduma mashinani kocha? Kusani koro iluonge ni huduma diaspora? Kositimo nang'o? Waluonge ga ni mobile consular service, to en kaka huduma center matin. Koro wadhi gi jo registration of births, jo immigration, jo Central Bureau, wadhi gi ji mang'eny, jo driving license, to wadhi different places. Ing'eni America duong'. Koro kwa dhi to wadhi kata Baltimore, wanyalo dhi kata Minnesota, wamiyo gi services gi. Lakini embassy wa mantie Washington, wantiere gi these services constantly. En mana ni ji ng'eny. Lakini ntiere services go kanyo, wan gi services gi ekibende New York, nikech wan gi mission kanyo, to wan gi services bende Los Angeles, nikech wan gi mission kanyo. These are continuous, lakini mauduma gi eki to wadhi kata wik achiel kende to waduogo. Maulando negi koro gibedo ka ging'eyo. Ka ji ng'eny, nikech bende nyaka ji bed mang'eny, ok onyal dhi ni ji ariyo, nikech pesa mwatiyogo nyaka bed commensurate gi jok ma waserve. Ka ji ng'eny to wadhi. Penjo machielo biro kendi ni to jo-Kenya mantiere pinje mag Afrika, gibende chendo gi chal gi mag joma ntiere pinje kaka mag wasunge. Kata sani kwa loso, wan gi team man Namibia. Team man Namibia bukalo madhi South Africa, miyo ji huduma go hiko.
Koro kata jo-Kenya, jo-Afrika, ne wasedhi Ethiopia, wasedhi Egypt, Djibouti, wasedhi Nigeria, Senegal, wasedhi Angola, Mozambique, South Africa, Rwanda, Tanzania, DRC, Uganda. Magi kuonde ma wasedhi. Wasedhi kuonde mang'eny kabisa. Zambia gini wasechope, Zimbabwe wasechope. Koro romre. Onge diaspora matin moro gi romre. Ema ng'ato bende koro penjo ni to tije ichiwogi mane e pinje mag wasunge koso mag Afrika ge bende uore jo Kenya. To kera asepimo pinje mang'eny mwasedhiye, mwatero huduma gieki. Koro mago bende tije nitiere. Okay. Wadhiga. Antiere gi lony e construction industry. Be inyalo konya mondo adhi ayud tije ma oko kanyalore to iwacho ni mondo ibende koro otudi lakini okinyisa ni in ng'awa mano kanyero kiwacho ni embui magu nitiere tije mopogore kata pinje mopogore opogore. Mbui is the website. Yes. Mbui wantiere gi flashing, gimoro ma flash mbui mangiso jobs. Kidhi kanyo tinyalo neno tije mantiere. Ka qualify tinyalo apply. To kendo kidhi e National Employment Authority NEA, gibende gin gi tije. Inyalo ng'iyo kanyo tinwang'o tije ma wan godo goeko. Manitiere kanyero. Koro tok registration, mano kanyero mano processes mene wacho. Ka ng'ato ose apply, tibo luonge interview. Interview itimo mana Kenya ka, ok tim gi oko. Ng'eny ndalo jogo biro ga koni to timo interview one on one, to seche moko to gi arrange for Zoom. Seche moko gi arrange to gitimo gi Zoom, lakini gin jok mwang'eyo, ng'eny gi gin jok mwang'eyo. Koro kitiyo gi kembe moko magalagala gieki to kwanyal ng'eyo. Gimomiyo wakwayo jo Kenya, kiyie kinwang'o tich, penj National Employment Authority, penj State Department ma diaspora. Gwa sim tipenjo ni anwang'o tich ma kamae, en mar adier to wang'isi. Machielo bi penjo wechege ko mag chudo. Nitiere standard rate mag chudo michulo mondo yud akiani gin oboke koso en thuolo koso otiko mar dhi e pinje maoko. Tije opogre. Kaka watimo gi jo German onge chudo. Tije ma wanwang'o kaka State Department ma diaspora nikech wan watudre gi serikande maoko. Ok watudre gi kembe, mekwa onge ga chudo. Koro opogre, onge standard. Pinje mamoko kwayo pesa mang'eny nikech the process mar visa bende kao pesa mang'eny. To pinje moko kao ginene matin. To tije moko bende nitiere pinje kaka maru Arabu maonge chudo. Nikech ng'ama kawino chulo everything, nyaka ticket, nyaka medical, gichulo duto. Lakini kembe bende ma wan godo Kenya seche moko gin gi riyo moro modwa kalo matin nikech tije moko ntiere ma free to pod gidwa ni ji ochul. Mondo ji ochul. Ema ng'ato penjo kendo wacho ni machaparo ne higa mokalo migao mar labor ma bende ne timo recruitment KICC kendo wacho ni notimne interview monyisgi ni mondo gichudi ne tije ma bende ne gidhi time pinje ma oko to nyaka sani pod en Kenya ka pok oyudo thuolo. Ok anyal lose ahinya nikech mano oboke moro mano bat mar labor, jo labor ema notimo mano. Lakini mekwa tanyalo lose authoritatively mane watimo kaka State Department ma diaspora. Lakini aparo ni kata kamano pod gidhi nyime gi tije goeko. Maybe obudho matin lakini pod gidhi nyime. Aparo ni pod gidhi nyime. Koro oket mana geno. Duto nyalore. Lakini ongi tije moko bende nyalo nwang're. Nikech kata ka inwang'o moro tibuduok ni pesa manisechulo. Pesa no ok dhiga kamano. Kokikawo tich kata ka inwang'o moro tiduoko ni manichulo. Sawa. Koro ka wadhi ka watieko e weche mag jo Kenya mantiere pinje maoko oselose thuolo mag tije yore ma bende ukonyo godo to mang'eny ne dibed ka wang'iye negative ahinya. Positives, koro jo Kenya mantiere pinje maoko ka ere kaka koro gibende gikonyo jo Kenya mantiere pacho ka kata ere kaka gikonyo sirikal? Achagi kaka gikonyo jo Kenya. Seche ma wan goro ng'amigo ne sim donge ng'ama ni loka
ka wadwa school fees, ka wadwa ng'ato tuo, gine ma gikonyowaga ndalo mang'eny. Kata ka wadwa keto biashara moro matin, wadwa gero gimoro matin, gibende gikonyoga. Lakini waketo mikakati wabende, wan gi chenro ka gidwaro timo gimoro gi sirikal, to ntiere opportunities mantiere kaka leather industry, fishing, kaka horticulture, mag puodho gi eki, sirikal oketo negi ka gidwaro mondo gibende gidonj kanyo. Gibed investors. Gibed investors. Waseketo gimiluongo ni Diaspora Investment Support Office makonyo jok man loka mondo kik gilal pesagi sama gidwa kete biashara. Nikech thoth ndalo inwang'o ka ng'ato miyo mamane kata nyamin gi pesa kata wadgi kata nera, kaito pesa dhi lal to ing'isi ioro ni picha mok mar ot manipani mari. Koro waseketo chenro ka gidwaro invest to gibire offices wantiere gi Diaspora Investment Support Office mabu konyo gi invest to pesa gi ok lal. Nitie namba moro ma bende uchiwo mar customer care. Yes. Mano kanyero ma jo-Kenya dibed mantiere pacho kende kata mantiere pinje ma oko manyalo bedo gi chandruok moro amora sa moro amora ma ginyalo gochonu. Inyalo intiere kode minyalo wache koso ging'i mane mbui. Ati matin. Abumi katibu keto negi. Okamake wiya maber. Okay. To kikigo tarubin e higni mabiro nikech bad migawo maru en manero mabende nochungi kod jatend piny William Ruto kendie. Kigo tarubin e higni mabiro ing'iyo to chenro mag jo-Kenya e pinje maoko dhi chalo nade? Weche medo bedo mabeyo koso gidhi ka gibedo marach. Ahinya nyaka wang'iyo gigo matimore e piny mar Russia ahinya. Apani gigo budhi ka bubedo maber. Wasetieko higni 3 kende, to apani wasetemo konyo jo-Kenya man pinje maoko mondo gibed maber. Kuom wach miwacho ni sani apani en wach mantiere kot, koro kadwa lose ahinya, lakini anyalo wacho ni nokotimre maber. Nikech nyithindo gi eki nowuond okawgi, lakini moko nong'eyo kuma ne gidhiel. To kata kamano, ok inyal ting'o nyithindi ji titere lweny. Mano notimre marach. Gi dho kisungu waluongo ni mano human trafficking. Nowuondgi, seche moko ji timo human trafficking to giwuondre ni gimiyo ji tije. Giponde wach tich. Mae gima notimre wach ni endi, lakini kika wach mang'eny ahinya nikech en e kot. To koro lek maru e kinde mabiro ne jo-Kenya kaka ung'iyo mar medo jiwo ngima mar obed maber? Apani mbele kae bubedo maber kabisa. Nikech waseketo chenro, wasenwang'o officers, higa achiel ne waonge gi officers, sani wan gi officers, wapuonjre piyo mondo koro wachak miyo gi services molure. Jo-Kenya bende konyowa ka waromo kodgi nyiso ni digiher kama, koro wapanel beat gini. Apani higa achiel kabiro to jo-Kenya bumor kodwa. Mago officers matimang'o to gin kanye? Gin e pinje maoko koso pacho ka? Sani wan gi 10 madhi pinje maoko mabudil gi diaspora. Gin foreign service officers, nikech wan e Ministry of Foreign and Diaspora Affairs, koro gin foreign service officers, lakini gin jok ma watalam kuom wach diaspora. Nikech weche diaspora opogre matin kuom wach loso kisirikal gi sirikal. Weche diaspora dwaro a little bit of more care. Koro wantiere gi officers madhi, lakini ng'enywa wan Kenya kae, wan about 200, to sani endi wapuonjre kata ka jowa otho pinje maoko, wakonyogi, wan gi counseling services, kata ka jogi ogo sim 24/7, wan gi counseling services mwanyalo miyogi. Ka ng'ato ulalo ng'ato to wanyalo konyou kata airport mondo ugol del piyo. Wageno ni mbele ka bubet maber, nikech waseketo chenro makoro wachako neno dividends
mag chenro gieki. E kelo ringre go mano oting'o nitiere nikech nitiere jomoko ma ywak kanyero ni nitiere bil mar osiptal modong' kochacha koro ok en kelo ringre pacho kendie ukonyo nyaka e chulo bills go koso kony ere kuma koro ugo kiewo ni konyo mar uchako gi ka to rumo gi ka. Kaka nawacho o depend, ok ji duto mwabu konyo nikech jok moko nigi teko mar timo gigo to jok moko onge gi teko at all. For example, ka ng'ato dhi kaka jatich mar ot e pinje warabu gieki to oonge kata gi jonyuol, odak gi dayo, to dayo ok en ng'ama nyalo. Seche moko watiyo gi ngao, the National Government Administrative Organ, mondo gikonywa wang'i ka jogieki nyalo kata ok nyal. Koro depend. Ka nitiere hospital fees to en ng'ama ok nyal, to nyaka wa request komiwa to kendo nyaka wa justify. Ok ni watimatima bar mach, nyaka wawach ni en kama watim justification, wadwa timo kama chief oseng'isowa kama mano koro uno wuonu ma koro utimo nonro maru ne familia machalo kamano koso familia ema koro kwayo familia kose kwayowa to nyaka watimo on wang'i wa hakikisha ni jogi kiwacha dier koro watiyo gi other government arms mondo wane ka gin jok monego wakony koso gin jok mawuondo eng'eni jok mawuondo ji be ng'eny koro nyaka wa hakikisha ni jogi gin jok ma ok nyal. Familia ni kapo ni kuom ranyisi entiere Kanyadhiang' to report owinjo bed ni ogono ochop nyaka Nairobi koso nyabedo ni utiere gi bedeu moko. Waonge gi bedewa e Kenya kae, waonge gi bedewa, lakini wan gi sim mane wacho chande ikawe nikech nitie ji mang'eny. Wantiere gi about 12 lines gi namba achielno. Koro at any one time nitiere jok mabumako simno. Koro ka gigo sim to gimiyowa report kaito wakwayo gigani gi nwang'a mong'eyo tiyo gi email nikech ing'eni sirikal nyaka wabed gi records. Koro ka nitie ng'ama nyalo oro ujumbe ni gi emails to oronwaga gi emails to wachako tiyo gi emails. Ok ochuno ni nyaka ng'ato bi nyaka Nairobi. To kata ka gin gi wedegi Nairobi, wedegi bende nyalo biro mondo miwa repodno. Ero kamano ahinya. Sawa inyiswa ni koro sawa orumo kendo omayowa inyano ma miwa wach mogik kitieko kaluwore koda ratiro mara kata rito ngima jo Kenya manie pinje maoko. Ero kamano ahinya kuom luongowa kendo mondo wabi Ramogi to kaka asekwayo kendo ng'ato kik dhi oko kokong'eyo kumodhiye, kik odhi oko koonge gi contract, kik odhi oko ka jonyuol kata jo dala okong'eyo nodhi kanye, kendo kik odhi oko kapok ohakikisha ni tich modhiye ni en tich mantiere. Ero kamano ahinya mano kanyero jabetre Helen Adhiambo Gishu ma bende watwak godo e odhiambo ma kawuono ni endi ka walose wachno ero mano mar rito ngima jo Kenya ma odak e pinje maoko. Geno ni ikaw achiel ariyo adek moko ma bende biro konyi kata konyo watni kata osiepni moro mano kanyero ka warito jo Kenya go eko kata wan ma bende wantiere pacho kendi. Mane kuma watieko godo bed kod otieno maber. Nyinga Jailieta jaloko marwa osebedo Liz Otieno. La la la
inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu.